Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo Jehova osetimo. Okinyi ni Jehova mang'ongo notimo ng'wono. Yesu ochako kelo ya ka kendo nyadichiel e Lolwe TV ka kaka pile. E seche machal kama Ruodhni jatimo ng'wono mondo achop ka kod weche ma en owuon oketo e chunya kendo e lewa nikech in jawinjo. Oh, Nyasaye maduong' no osetimona ng'wono kendo osebedo jaadiera. Aseneno Nyasachwano kod wang'a kotimo gik madongo mag nyalo mag polo mag warruok. Okinyi ni Jehova ochako ora kod wach matin mondiki e Muma. Bang'e wabiro lamo Nyasaye toke kwasewinjore kuom wachno. Luonga Bishop Joseph Odindo ma jaseme kakelo kit Mikaya jal mowara jatich Nyasaye. Ruoth notimona ng'wono mar warruok kendo ajaneno ni Yesu Kristo waro, chango, pong'o kod teko mar Roho Maler. O, yiena mondo asom wach mondiki e Muma. Kawuono asomo buk mar Isaya. Isaya en 53 matindo tindo 3 nyaka 8. Isaya 53 matindo tindo 3 nyaka 8. Yiena mondo asom wachno. Muma wacho kama. Ji ne ojare kendo ne okwere. Ne en ng'at maneno chandruok kendo mong'iyo kod rem. Adier ne, wa, ne wajare mi, wa, mi, um, mi wakwene mi wakwane ka gima nono ma ka ng'ato oneno to loko wang'e kucha. To eka tuochewa ema noting'o kendo chandruokwa ema ne ture. Wan to ne waparo ni masira ma noyudono ne en kum ma Nyasaye miye nikech richone owuon. To kara richowa ema e, to kara nochwowe mana nikech kethowa. Ee, nosande nikech richowa. Sand mane oyudo ema ne okelonwa kwe, kendo wachango nikech chwat mane ochwadego. Waduto ne waselal mana ka rombe, ka ng'ato ka ng'ato chiko yore owuon. To en ema Ruoth Nyasaye noketo kuome richowa duto. Ne osande kendo ne oyie mondo ochwade, to ne ok owacho gimoro to noling' thi, mana ka rombo mitero kar yeng'o, kata rombo manie nyim joma ng'ado yiere. Kane, eh, ka, eh, kane osemake mi ong'adne bura, to ne okawe mi otere e tho. To onge ng'ama ne openjo gimomiyo inege. Adier, ne ogolo, nogole oko e piny joma ngima nikech richo mag jowa. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Nyasacha kendo Wuonwa, Wuoro Maler, Jehova mar warruok. Japuonj asemiyi duong', Jehova kod okinyi sani nikech in manitie. Erokamano Ruoth nikech ng'wono mar ngima, erokamano kuom ng'wono mar kela ka nyadichiel. Kaka pile Ruoth ijakela ka, Nyasaye maduong' mar Israel. Okinyi ni asekawo jawinjo, an bende akawora aketo lweti, chung' kodwa iumo kod ng'wono kod tekoni mar warruok. Nyingi duong' mosiko manyaka chieng' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasacha mar warruok erokamano kod okinyi ma Jehova osechako timo ng'wono nyadichiel. Jehova ochako kelo ya Lolwe TV ka kaka ojakelo ya pile mondo wawinjre kodi kuom wach mondiki e Muma ma en much Jehova. Toke to wabiro lamo Nyasaye kodi jawinjo ne jalo mang' oloso yie, jalo mang' oloso winjo, muwinjo wach moro mamit omako to ang' wanalamgo Nyasaye koloso yie kuom wachno to Nyasaye maduong' ma jathinyore, Nyasaye ma janeno ang' nonen kuom dwaro mar chunye dhakono kata chuny dichuogno, chuny nyakono, chuny kijanano kata chuny nyathino. To Jehova ang' nonyisore alela ka Jehova timoni gik madongo mag nyalo mag polo kendo mag warruok. Asomo wach mondiki e buk mar Isaya janabi. Isomo Isaya 53 matindo tindo 3 to adhiyo kode kendo asembe nyaka 8 matindo. Muma loso kuom jatich Nyasaye kata kuom Yesu Kristo ma Ruodh warruok. To Isaya loso kuom Yesu Kristo ka Yesu Kristo pok ochwade kata pok osande. To owacho, Isaya wacho ni nojare, ne wajare kendo ne wakwede, kendo onge jal mane dwaro mondo onen Yesu. Ne en jal mane ong'iyo kod rem manoyudo nikech ketho mar dhano. Mondiko Isaya wacho niya, ni en nochwade kendo nojare kendo ketho mane waketho ema noture kendo ema nomiyo ichwade kata mano miyo ijare. Kata kamano dhano kata ji ok nofwenyo ni chwat manochwadgo Kristo kata sand manosandgo Kristo, gur manogurego Kristo kata tho mane Kristo othogo, notho nikech richo mar dhano. To Nyasaye nokawo ketho mag dhano mi noketo kuom Yesu Kristo ma Ruodh owarruok mondo omi otho, mondo ochande, mondo omi ochwade kendo ojare, oyanye mondo ong'udhi olaw, nikech dhano ma en an kod in oyud resruok kuom ketho mane waseketho e puodho mar Eden. Apako Yesu ma Ruodh owarruok. To Isaya wacho ni nochwade kendo nosande kendo onge gal moro mane odewo kata mano mondo orange kendo en jal mane ijaro ma ka ng'ato ogo wang'e kuome to ne loko wang'e mondo ong'i komachielo nikech ne en jal ma onge kod geno, ne en jal mocha, ne en jal mojar, ne en jal mokwedi, ne en jal ma ka ji oneno to ji loko wigi kucho nikech ji ne neno ka en ng'at mopong' kod richo. Kata kamano, richo mane opong'go ne en richo mane dhano otimo, en richo mane ji nosetimo. To emomiyo Nyasaye ang'oro Yesu Kristo ma wuowi ma miderma mondo obi oting' richo mar dhano, mondo dhano obed thuolo kuom richo mane gisebedogo ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo. Apako Nyasaye ahinya. To emomiyo Muma wacho niya, ni nochwade, nosande, nojare, to ji ne paro ni chwat kod sand kod ajare ma nojarego, nojare nikech richone owuon. To kata kamano, kethowa kod richowa ema noturo Yesu Kristo ma ja Kalvari. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Ji mang'eny wigi osewil kod timbe ma nyo Jehova otimo mondo ng'ato obed dhano kata mondo omi obed ng'ato obed ng'ato. Omiyo ji mang'eny nyo wigi osewil kod Jehova maduong' mar warruok. Nyasaye ka noneno ka piny okethore, piny owuo, ma jachien noseketho winjruok mane nie kind dhano kod Nyasaye, mane nie kind dhano kod jachwech, mane nie kind dhano kod jal manokudho much wuon kuom dhano. To ang' Nyasaye oyie mondo or wuoyi ma miderma en Yesu Kristo ma Janazara. To ka nobiro e piny to piny nojare. Apako Nyasaye ahinya. Muma ndiko Isaya ndiko niya ni piny nojare, piny nojare kendo piny nokwede. Kendo ka ng'ato norange to ng'ato ne nyalo loko wang'e mondo orang komachielo ka ok ne ging'eyo ni jal ma giloko ne wang'e ni jali ma Jehova oseketo teko kuome mondo obi ores dhano kuom richo mar Adam manotimore e puodho mar Eden. Duong' odog ne Nyasaye mar nyalo mar warruok. Ji ok nofwenyo, omiyo ji nojare. Ondiki e Muma niya ni kata ka ji ne jare kamano, mi nochwowe mi nochwade kod, eh, kod, kod del kamano, to ji nojare ajara, kendo ng'at mane dewe bende ne onge. Ondiki e Muma niya ni to chwat manochwadego mano tieko tuochewa pep. Apako Nyasaye maduong' ni chwat manochwadego ema notieko tuochewa duto, kendo achuopa manochuoyego ema nogolo ketho mane aketho godo e puodho mar Eden, kata manogolo richo mane watimo kane pok wafwenyo kuom Kristo. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To chwat manochwadego ema notieko tuochewa pep. Apako Nyasaye ahinya. To ndiki e Muma niya ni to ka nosechwade mi nosekwede to eka ne giywaye ma nogure e msalaba. To ka nosegure e msalaba to eka noywaye motere e tho. Kata kamano, onge jalo kata achiel ma nopenjo gimomiyo inego Yesu. Onge jal kata achiel ma nopenjo gimomiyo iguro Kristo. Ji nowacho ni gure uru nikech ne giparo kod chunygi ni gimomiyo ne iguro Yesu, gimomiyo ne ichwado Yesu, kata gimomiyo ne ichwoye kod tong' ne en nikech richone owuon. Kata kamano ok ne ging'eyo ni richo manomiyo Yesu Kristo ne ichwado, richo manomiyo Yesu Kristo ne iguro, richo manomiyo Yesu Kristo ne inyalo jar kata ne inyalo kwedi, ne en richo wa wawegi mane kwerewa otimo e puodho mar Eden. Apako Nyasacha warruok. To emomiyo Kristo nobiro. Muma wacho ni onge jal manodewo mondo mi openji kata gimomiyo ichwado Yesu, kata mondo openji gimomiyo ne iguro Yesu, kata mondo openji gimomiyo Yesu Kristo ne inego. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. To kinyi kawuono abiro mondo mi apar ne ng'ato ni Jehova noyie mondo ochwade mondo wachang tuochewa ma wan-go. Onge ng'at moro mane osechwado ochwadi mondo ng'ato ochangi. To Yesu Kristo ma Ruodh nyalo, jal ema noyie, ondiki e Muma niya, ni to chwat mane ochwadgo Kristo, chwat mane ochwadgo wuon warruok, chwat mane ochwadgo wuoyi ma miderma, chwat mane ochwadgo nyarombo ma onge mbala kata songa, chwatno notieko tuochewa pep. Apako wuon warruok. Iwinjo kata ibed mani tuo, to adwa ni mondo apar ne ng'ato kod okinyi sani ni chwat mane Kristo ochwadogo e musalaba, chwat mane ochwadogo Kristo, Jehova noting'o tuochewa pep kod del ka del mane ochwade Kristo, to chwopo mane ochwego notieko kethowa kod thagruok mane wakadhoe. Duong' odog ne Nyasaye mar nyalo mar warruok. Gimomiyo dhano nyalo thagore e kinde masani nikech gidagi kuom fwenyo kuom Yesu Kristo mane oyie mondo ochwade nikech thagruok kod richo mane wating'o kata kuom tuoche ma wan go. Emomiyo ng'ato nyalo tiyo kod fedha kod dhahabu nikech pok ofwenyo kuom jachal mane oyie mondo chwade mondo ng'ato ochangi, mane oyie mondo ja mondo ng'ato okadh thagruok ma entie, mane oyie mondo oting' musalaba kochomogo Kalvari Golgotha, kochomogo kar yanga wich nikech richo mar ng'ato, richo mar dala kata richo mar dichwo kata richo mar dhako. Iwinjo kod okinyi sani, wan gi ji mang'eny modakie thagruok kendo odakie shida. Wan gi ji mang'eny modakie yath ma gimuonyo yath pile, ma kok omuonyo yath to ngimane ok nyal bedo. Kendo en bende ong'eyo kod chunye ma iye ni en e yath ma kok omuonyo kata wik achiel to en ngimane onge. To eka wan kod Yesu Kristo ma Ruodh warruok ma Muma ondiko niya ni to chwat mane ochwade ema notieko tuochewa piny, to tong' mane ochuogo ng'etne ema notieko kethowa duto. Apako Nyasach warruok. Okinyi kawuono adwa ni mondo dhako moro ofweny kuom jal moting'o chal, ofweny kuom jal moting'o kethruok mane wakethorego. Iwinjo thagruok mithagorigo no, iwinjo sandi misandi no. Emomiyo Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, Yesu Kristo ma Wuon Maria, Yesu Kristo ma Ruodh Salaya noyie mondo ochwade, mondo osande, mondo ng'ato kik thagre kuom jalo mofwenyo Yesu. Gimomiyo ng'ato nyalo thagore nikech odagi kuom fwenyo kuom jal ma nyotho, jal ma nyosande nikech ketho mar piny, jal ma nyochwade mondo jal moro ochangi nikech tuochewa notieko piny. Ondiki e Muma ni e musalaba kanye mane Jehova ma Ruodh warruok Yesu Kristo ma Ruodh Maria notieko tuochewa piny nikech chwat mane ochwade ga musalaba, to chwop mane ochuogo ng'ete ng'etni maremo kod pi owuokie kanye mane otieko kethowa duto. Apako Jehova maduong' mar nyalo mar warruok. Okinyi kawuono adwa mondo dhako moro ofwenyi kuom jalo moro miluongo Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, jal mane oting'o kethowa, jal mane ji ojaro, jal mane ji onyiero. Gimomiyo ne ijaro Yesu, gimomiyo ne inyiero jawar mondo dhako moro kik nyier, gimomiyo ne Jehova oyie mondo odhi e musalaba mondo tuo ma in godo dhako, tuo ma in go kijana, tuo ma in go nyako, mondo tuono mondo ochangi. To emomiyo ndiki e Muma ni kuom chwat mar Kristo tuochewa norumo te. Chwat mar Kristo notieko tuochewa duto te, obed tuo mar kor, obed tuo mar TB, obed tuo mar ukimwi, obed tuo machalo nade, tuochego norumo pep nikech chwat mane ochwad Yesu e msalaba. Obed ketho mar dala, obed siko kod dhier mar dala, obed mifwadhi, duto te norumo kuom tong' mane ochuogo Yesu e msalaba Kalvari. Ji ok nofwenyo ni Yesu Kristo noyie mondo osandi nikech richo mar dala. Ji ok nofwenyo ni jopuonj noyie mondo piny ojare, piny onyiere nikech odwaro mondo dhano odag e yo maber, mondo dhano kik dag e thagruok, dago dhano kik dag e dhier, dhano kik dag e jare, dhano kik dag e akweda, dhano kik dag ka piny ong'ulo, nikech Yesu Kristo noyie mobiro e piny ka mondo oting' richogo duto kochomogo musalaba Golgotha kar yanga wich kacha. Muma ondiko niya ni chwat mane ochwade notieko tuochewa pi. Ok ang'eyo dhako moro matuo manyalo rwako Yesu kod okinyi mondo one teko mar jal mane ochwade mondo wachangi kuom tuochewa pi. Ayudie dichuo moro ma chunye go kibi kibi wacho niya, okinyi kawuono adwaro rwaki Yesu mondo Jehova ochang tuochena pi. Iwinjo jal morwako Yesu, obed tuo mar siketa, obed tuo mar ndulme, obed tuo mar ura, obed tuo mar ukimwi, obed tuo mar TB, obed tuo ming'eyo mok nyalre manyise temo godo ajuoke motamore. Jehova nodhi e musalaba nikech tuochewa mondo orum piny. Jehova noyie mondo osandi mondo wan wabed thuolo wakadh sand misandowa. Jehova nodak ka jal ma onge mwandu. Iwinjo Jehova nodak, odak mane nyuole mane kund dhok, odak ka jago oranda. To Yesu Kristo ma Ruodhwa noyie mondo odag e ngima marachno mondo ng'ato kik dag e ngima marach. Iwinjo dichwo gima pok itimo en yie kuom Yesu Kristo. Kristo ma Ruodh nyalo, Yesu ma Ruodh warruok. Ondiki e Muma niya ni chwat ma nochwade notieko tuochewa piny, chwat ma nochwowa notieko kethowa, nyaka chandruok mane wachandorego. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye maduong' mar warruok, Jehova timo ne ng'wono. Ka ng'ato ofwenyo kuom Kristo, Jehova mar nditi, Nyasaye ane malo kod teko. Mano kata ia e dala ma nyo kethore, ma gik mabeyo minene miche mamoko gigo onge, to kifwenyo kuom Jehova manyo yie mondo oting' richowa duto, Jehova loko ngimani afucha ma ji bwogo jogweng' nono. Inyalo bwogo jogweng' nono ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye. Inyalo bwogo jogweng' nono kiyie kuom Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Jehova nyalo gonyi e lagi chunje mag siko mag dala mag ra. Onge gima osetamo Nyasaye. Okinyi kawuono awacho niya, dong' ang' ayudie dhako moro mondo alamiego Nyasaye, jal mosekadhe thagruok, to jo kadhe thagruok kok ong'eyo ni nitie jala moro ma nyoyie mondo thagra mondo en kik thagora. Jal moro nyoyie mondo odag ka maskini mondo wan wabed jomwandu. Jal moro nyoyie mondo osande mondo chwade musalaba mondo wan kik wabed matuo. Iwinjo notieko tuochewa. Ere jal moro ma nyosedhi kuom dakteche madongo mag piny ma nyowachonegi ni koro ma to ok nyalore. Iwinjo gino nyalore anyala kirwako Yesu ja Kalvari. Gino nyalore anyala kirwako Yesu ma wuod Maria. Gino nyalore anyala kirwako Yesu osiep Maritha gi Maria madhako. Gino nyalore anyala kirwako Yesu Kristo mosiep Lazaro ma ja-Bethania. Onge gima ok nyalre kuom Yesu. Ka ng'ato orwako Jehova maduong' mar nyalo mar loye, Jehova kelo ne dhakono, Nyasaye kelo ne dichuogno, Jehova timo gik madongo mag nyalo mag polo. Ere gima ineno kaka nyalora, gima isetemono ere mondo ikele ne Jehova Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Ng'ato ang' nofweny na Nyasaye mowach na adiera nyoka ng'eyo. Muma ndiko ni kata chien kacha ji ok nong'eyo, ji ok nofwenyo ni kara thagruok mane Yesu thagorego nothagore nikech richowa, noting'o musalaba nikech kethowa, noyie mondo jare mondo wan kik jarowa, noyie mondo chwade mondo wan kik wabed matuo, nikech chwat ka chwat mane ochwade Yesu noting'o tuochewa duto. Apako Ruodh warruok, duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok, duong' odog ne Yesu ma jaadiera, jal mane oyie mondo ochwadi mondo wan wabed thuolo, jal mane oyie mondo ogur, jal mane oyie mondo otho mondo wan kik mondo ki wan kik watho, wabed gi ngima mochwere ma nyaka chieng'. Ka ng'ato walo Yesu, ka ng'ato walo Yesu, ka ng'ato walo Jawar, to bedo kod ngima mochwere ma nyaka chieng'. Okinyi kawuono awacho niya, en wach mane mineno ka tek mok nyalora? Wachne momiyo Yesu nodhi e bao, wachno emomiyo Yesu noyie mondo ojara, wach minene kadheno ma samoro isewite geno. Ere gima isewite geno mama? Ere gima isewite geno dichuo? Mama winjo dana, kata ka in e dalani kanyo, in e odi kanyo, donge ineno kisewito geno? Iwinjo jomoko osewito geno mochope to an extent ma gidwaro mondo gimadh sum mondo gikaw ngimagi oko. Tabiro kod habari njema, awachoni niya, gima chandino, gima ma ikweno, emomiyo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye nodhi e musalaba Kalvari. Muma ndiko ni ka chunye pok ochol to wacho norumo duto. Gimomiyo nowacho norumo duto nikech notieko tuoche duto pep. Apako Yesu ma Ruodh warruok. Gimomiyo Yesu nowacho norumo duto nikech notieko thagruok mane wan go. Muma ndiko niya, Yesu wango ywak e musalaba, owacho ni Eloi, Eloi, lama sabakthani, tiende ni Nyasacha, Nyasacha, iweyo ya nang'o? Gimomiyo Nyasaye noweyo Yesu nikech richo manoting'o mar dhano. Gimomiyo Yesu ne oweyo ji wuon gi oweya moywak ni aye wuora, isekoweya nang'o? Ang'o mi isejwang'a? Chunya jo iweya lwet joricho, iweyo mondo jogi onega nang'o? Gimomiyo Yesu noywak nikech noneno ka Nyasaye opogore kode, nikech noting'o richo mar piny, noting'o richo mar dhako, noting'o tuoche ni dhako, noting'o thagruok minene ithagorigo, nyaka jari mijarino. Yesu noting'e musalaba mopo koywak malit, owacho ne Jehova niya, ang'o miseweya? Lama sabakthani, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaye Nyasacha, Nyasacha, ang'o miseweya? Okinyi kawuono abiro kuom jal mane Nyasaye oweyo nikech richo mar dhano, jal mane oywak maler, Jehova iweya nang'o? Nikech noting'o kethoni, noting'o tuocheni. Ka ng'ato ng'ato walo Nyasaye kod okinyi to biro neno teko mar Jehova, jal ma notho, jal ma nochier kod teko maduong'. Yesu Kristo ma Ruodh nyalo, en ema en kod teko. Iwinjo ere gima tek mineno kisetemo kod rieko mar sombi to tamora. Ere gima ineno ka tek manye temo kod rieko mag ajuoge mochopo giko. Ere gima ineno ka tek manye temo kod rieko kod pesa manie bengi mane ok onyalore. Okinyi kawuono wacho niya, Yesu Kristo ma ja-Nazareth owacho e musalaba ka chunye pok ochot norumo duto. Okinyi kawuono sani wach matimino mama nyalo rumo duto mana kiyie kuom Yesu. Iwinjo dichuo, wach matimino sani nyalo rumo e nying Yesu mana kiyie kuome. Iwinjo nyako, wach mineno thagi ma samoro sema ikwe ma kama ibetie tiwinjo ka chunyi chwer achwera, wachno ero nyalo rumo duto kaka Yesu nowacho, nasetieko tija, koro rumo duto. Gimomiyo Yesu nowacho ni rumo duto, nikech duto norumo e musalaba kuom jalo mowalo kuom Yesu, duto norumo e Kalvari kuom jalo mowalo kuom Yesu. Awacho ni kata ituo, kata in e osiptal, kata in e otanda mar midekre, gimomiyo Yesu nochwadi nikech tuoche ma wan go, gimomiyo Yesu nochwadi nikech tuo mineno moketi pinyno, iwinjo kata bed ni tuo osemaki mafwanda, omaki mateka, oketi e jela, kibedak mathin to en nyaka imuony yadh pila. Okinyi kawuono akelo Yesu, akelo dawa tosa. Iwinjo Yesu ja Nazareth, Osana ma ja Kalvari. Kidwa ng'eyo Yesu, iwinjo okinyi kawuono, dhi ka osiptal manye dhiyeno, ibiro neno kondiki ni wan wathiedho, Yesu to chango. Omiyo kawuono kod okinyi akelo jal machango, ok akelo jal mathiedho, akelo jal machango. Obed tuo mosemako remo manie chogo manie ondhudho, awacho godo okinyi niya ni kiwalo Yesu ma ja Nazareth to duto te biro nyalore. Onge gima osetamo jawar. Ere gima ineno kaka nyalore kuom Yesu? Ere gima ineno kaka nyalore kuom jawar? Okinyi kawuono awacho niya, dong' ang' iwal Yesu kod okinyi. Muma ndiko Isaya wacho ni noyie mondo sande noyie mondo jare mondo mi wan kik jarwa, noyie mondo chwade e musalaba Kalvari, noyie mondo sande, noyie mondo chuo ng'etne kod tong', noyie mondo dwokre piny mondo wan kik dwokwa piny. Yesu Kristo ma ja Kalvari noyie mondo oting' tuochewa mondo wan kik wabed matuo, mondo wabed mangima. Chwat ka chwata mano chwadogo Yesu e musalaba noting'o tuochewa piny. Tong' mano chwoyo Yesu maremo kod pi owuo, remo mag okalakala, remo ne mano luoko richowa, wabedo thuolo kuom remo mano chwer e musalaba Kalvari. Okinyi kawuono wacho niya, remo no pod numu nyalo reso dala moro, remo no pod numu nyalo reso dhako moro, remo no pod numu nyalo chango tuo moro matek mosetamore, remo no pod numu nyalo chango nyaka ndulume, nyalo tieko nyaka dhier mag dala, mag siko, mag ran, mag te. Okinyi kawuono ka ng'ato yie to jato biro rado kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Gima osetamo Nyasaye onge, dhano ema odagi yie kuom Yesu, omiyo dhano odak e thagruok, dhano odak e thagruok adiera, kech pok gifwenyo kuom Jawar, jal mane oting'o thagruok e musalaba. Dhano odak e shida, gichiemo e thagruok, girwakore e thagruok, gichulo fis e thagruok. Iwinjo kawuono akelo Yesu ja Kalvari, jal mane oting'o thagruokwa e musalaba Kalvari. Wan kode mine modakie shida, iwinjo kod okinyi idakie shida, iwuotho e shida, ichiemo e shida. Kukinyi kawuono sani akelo jal mane owacho e wi musalaba norumo duto. Duong' odog ne Yesu, Osana ma Ruodh warruok. Jalne makelo kod okinyi mondo oresi e dala moro ma ji osenyiero, ma ji osejaro. Iwinjo mama, geno pod nitie kuom Yesu. Ka ng'ato walo Yesu kod okinyi to obiro neno teko mar nyalo maduong' mar warruok. Ere gima ineno kaka nyalore kuom jawar? Duto te nyalore kuom Yesu. Owacho ni kod adiera kod okinyi ni kata bed ni in jal mong'ul, kata dalau nyong'ul, ing'e ni wan gi jomoko ma dala nyalo ng'ulo, en gima ber manene e dala, owetene ni nyalo dhi maber, nyiminene nyalo dhi adhiya maber, kata kamano enie modong' e par min-gi, odong' e koth wuon-gi, kama obetie openjore, an nonyuola nade ma nyithindwa dhi adhiya maber, an nonyuola nade ma nyimina dhi adhiya maber, an nonyuola nade ma jodalawa dhi adhiya maber, an adong' kenda, gik mabeyo mineno an ok nyal ne e ngimana, onge maendeleo manyalo timo, kayudo pesa to lamore alama e lweta. Iwinjo gima timino? Emomiyo Yesu ja Kalvari Kalvari nodhi e musalaba. Yesu Kristo Ruodh warruok nodhi e musalaba. Odiechieng' moro Yesu Kristo Ruodh lweny wuotho kod jopuonjrene to girado kod dhalo moro manonyuol ka muofu. To jopuonjrene penjo niya, wapenji japuonj, jal nieri nonyuole muofu nikech richone koso nonyuole muofu nikech richo jonyuolane? To Muma ondiko niya, Yesu ang'o dwokogi niya, jali ok nonyuol muofu nikech richone, to bende ok nonyuole muofu nikech richo mag jonyuolne, to nonyuole muofu mondo teko Nyasaye onen kichange. Apako Nyasaye mar nyalo. Gimomiyo Jehova oyie mondo ikadhi e thagruogno, mondo teko mar Nyasaye onen kigoli e thagruogno, mondo teko mar Jawar onen kichangi. Ere kaka ji nyalo ng'eyo ni Yesu wachango dhano? Ere kaka ji nyalo ng'eyo ni Yesu watimo ono? Ere kaka ji nyalo ng'eyo ni Yesu nyalo golo ng'ato e pidh buru mating' malo ka onge jal manie pidh buruno? Omiyo kawuono kod okinyi awacho niya, Jehova oyie mondo otimre kamano, mondo teko mar Nyasaye onen kigoli kanyo. Ere jal moserwako yie? Okinyi onego alam gi dhako moro, okinyi onego alam gi dichwo moro, okinyi onego alam gi nyathi moro, nyako moro kata kijana modong' kende nyamashi e dala. Owacho na leo, ani madong' e paro mama, ani madong' e koth wuora, gik mineno mabeyo mag piny, an gigo ok anyal ne. Kata nyi somo nyako, idong' nyamasi, idong' kendi e dalau, idong' adiera. Iwinjo dhako, kata in e odi mar keny, in ema idong' adiera kokendi ka, tineno ka keny ok wak, ichak iwuo, ichak idhi kama chielo, iwinjo kod okinyi kata ibed dichwo, dhako moni se kendo buora. Gimomiyo mondi dhi bende ok ing'eyo. Okinyi kawuono awacho niya, ka ng'ato walo Yesu, ka ng'ato walo ja Kalvari, ka ng'ato walo ja Nazareth, to duto te nyalore. Onge gima ok nyalre kuom Jawar. Ere jal madwa nalamogo Nyasaye mondo Jehova otimne ng'wono? Nyasacha nigi teko, Yesu na ni kod nyalo, japuonj ni kod teko, Yesu na ni kod dwoko e gimoro amora matimino, Yesu na ni kod dwoko e gimoro amora mimanyo, Yesu na ni kod dwoko. Obed tuo, Yesu nigi dwokone. Obed thagruok mikadhe, Yesu nigi dwokone. Obed chandruok mikadhe, Yesu nigi dwokone. Jali makelo TV ka kudu kinyi mondo alamie kod dhako moro mosethagore, mosesandore, alamie gi dichwo moro, kijana moro ma piny ong'ulo ma onge kod ber, onge nyaka osiepe noringe nikech thagruok mothagorego. Ji nene ka misigo, ji konene kata kobiro to wacho ni jalo chacha biro. Jomoko oselorone nyaka dhoot, jomoko osenego nyaka stima kanene, kata konong'o dhoot to ng'ama nyalo yawone onge, nikech en jasida, en jatabu, en jal makelo misigo e ute modhiye. Okinyi kawuono akelo Yesu, jal manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Ere ng'at moserwako yie? Adwa lamo koda ng'ato Nyasaye. Kinyalo chopo e TV no, adwa ni mul TV no ka in kod yie. To kok inyalo chopo e TV, gima dwaro matuo en yie, mana kaka Muma ndiko ondiko e buk mar Jo-Hibrania 11 matindo auchiel ni jal maonge kod yie, jal ok nyal bet malong'o ne Nyasaye, nikech jal mabiro ir Nyasaye maduong' moloyo mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye no nitie, to en kod mich momiyo jogo madware. Lam yie koda mondo alam kodi Nyasaye mar nyalo mar warruok. Nyasacha kendo wuonowa, Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar Israel, asepaki Ruoth, asepuoyi, amiyo iduong' Yesu ja Kalvari. Erokamano nikech ogandani Baba manyi miyo thuolo Yesu mondo obed piny mondo owinj wach miorago e TV ka. Yesu dhako ni dichuogni, nyako ni kijana ni, Jehova dayo ni kwaro ni, Jehova keto gi lweti Ruodh lweny, Jehova negi malo, irad gi dwaro mar chunygi, itimnegi ng'wono Nyasache ng'wono, ibed jaadiera e wechegi duto Nyasaye. Ywe pi wang' dhakoni, ywe pi wang' dichuogni, ywe pi wang' kijanani, nyaka nyathini ywe pi wang'e. Ane malo mak bade makorachwich, ichunge malo Nyasache muma, iked lwenje miya loch, nyingi man gi nyalo gi teko mondo oyud tuo, nikech isewinja kendo isetimone mana kuom yie nyingi maler, e nying Yesu Kristo ma Ruoth. Amen. Agoyo ne Yesu erokamano mosekotimo ng'wono kod okinyi mochako kelo ya Lolwe TV ka kaka pile saa ang'wen nyaka saa ang'wen gi nus. Nyasach polo mondo ogwedhi, Nyasach polo mondo oting'i malo. Nawacho nyinga we achak anuo kendo. Luonga Bishop Joseph Odindo ma jaseme kakelo kit mikayi. Ajal mowara jatich Nyasaye Yesu Kristo ma Ruodh warruok notimona ng'wono mar warruok. Omiyo okinyi sani ayudora ka an ng'at mowar nikech ng'wono mar musalaba mar Kalvari. Okinyi ni wach madang' awachni ni bed kod yie ma onge kiawa ni gima ne ilame Nyasaye kata gima ne iyie kuom wach moyal gino osetimore to gino nobed mari. Kik ibed kod yie man kod shaka, kik ibed kod yie man gi kiawa, bed kod yie ma onge kiawa mondo ine teko mar Nyasaye mar nyalo. Nyinga Bishop Joseph Odindo, an jaseme kakelo kit mikayi. E seme kakelo kit mikayi kanyo, an wuod Patrick Odindo ma bende bishop mosenindo kod mama na Elena Keyo ma nyaka Julu konya. Mama na nyaka Julu Nyasaye mondo ogwedhi e piny Seme kanyo. Wadhi mbele tiyo ne Nyasaye, Nyasachwa ni kod gik mabeyo moikonwa mbele. Nyasaye mondo ogwedh owadwa director kata president mar Mana Ministries International Maurice Odhiambo. Nyasaye ogwedh owadwa Apostle Joseph Odindo. Nyasaye mondo ogwedh owadwa machielo Elkano Chieng. Nyasaye ogwedh owadwa John Okelo kaachiel kod Jojo Doyo kaachiel kod Alice Atieno. Jehova ogwedhu, Jehova oting'u malo. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Jumapil manyien wanarad ka asekendo, asekendo dhako ma dhako Karen Akinyi ma Nyagem Yala. Jehova osegwedhowa kod nyithindo buora. Adak Kibera koda sani ka in kod wach midwa ni walosie kata kidwa mondo mi walam kod Nyasaye e piny Nairobi ka ti inyalo go simu mondo waradi to ka in moko gi Nairobi nembni makadho ka gi gin maga inyalo goyo mondo walosi mondo walam Nyasaye kamoro achiel mondo wane teko mar Jehova. Ji mang'eny osegocho na seche manie studio ka to kakawo simu to ka igocho tok chakre saa abiriyo to wanyalo go mbaka maber. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oting'i malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.